higani. Judith Omundi, Ramogi TV. Kwa kani jatend migao mar arita Kithure Kindiki oyango ni giloko okenge mag kedo kod maundu mosebedo ka monjo jopiny kendo nyayo kuo jamni nyandwat mar hoho mar okak. Kano loso Samburu, Kindiki oluwo ni gidhi yango gwenge manyien ma ibiro timnegi apedha mar tieko maundu mosebedo ka monjo jopiny. Magi timore kinde ma sikunde 4 olore Baringo North kendo jopiny bende dare mier kaluwore kod monj mitimo kinde ka kinde gweng'no. George Bati miwaler. Limbe mare Samburu ndalo manok bang' maundu manyayo kuo jamni nego MCA more gwengego kendo miyo jopiny obago ng'anyo e boma ma Maralal. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki golo siem ne maundu kendo kwayo jopiny mondo hore ka osingoni sirkal dhi timo duto mar neno ni gitieko chuth timbe mag maundu. We are going to gazette new areas which had not been gazetted in the past, and we are also going to launch a fresh serious operation on the Malaso Valley, which is a source of violence for many people in this county. Any person who commits crime is a criminal. It doesn't matter their religion, ethnicity, age, gender, or even status in society. We want to ask the people of Samburu to remain calm, and we want to assure them that we have gone back to the drawing board to plot and plan how we will seal the gaps to make sure that we don't have more loss of lives. Magi timore kinde ma sikunde 4 olore sub-county ma Baringo North ka jogweng' bende dari mier kaluwore kod monj ma maundu osebedo katimo e gwenge makono. There are now 4 primary schools completely closed in Baringo North. As other children of Kenya are going to school, 4 of our primary schools are closed. Tulifunga leo asubuhi siku ya Jumanne kwa sababu tulipoangalia vile watu wamehama katika area hii, wamehama kwa sababu ya usalama. Pia nasi tukafikiria kwamba hatuko sawa. Kwa hivyo issue ya usalama hapa haijakaa vizuri. So nimerelease wanafunzi. Jopiny ma Baringo nyiso chwang' ka gidwani sirkal uogelela kendo yango kenge moseketi e thiro timbe mag maundu magikoni oselal kon gimo ganda kendo weyogi ka gidier. Kwa ukweli area imekuwa deserted. Wakati tulipokuwa na taramuka tumekuta watu hapa ni Yatia, tumekuta watu kilomita 10 away wakielekea pahali hawajui wanaenda wapi. Nauliza kweli, mbona mchukue action? Kesho ndio idea wamekuja watatusaidia. Kesho tunaona magari ya polisi wanapiga hapa na tuone Kenya wanatusaidia. Kidogo tu tunakaa kidogo handi hawa. Hebu serikali mtuambie kama ni watu wenu na sisi si watu wenu. Msema kweli. Ya Obama Baringo North Joseph Makilani gibi ya Uganda tho ka unyiso piny owacho mondo wuog oko kendo tiek maundu machwero rembo ganda maonge ketho. Now they are not even, in many circumstances, they are not even coming for cattle and sheep and goats. They are coming for people. This matter, this time round, must come to an end. It must come to an end. It is a daily raid, every day. Where else in this country is being raided like this? And those whom we have given their names to security forces, can the security forces ensure that they deal with them once and for all? Kinde ma piny owacho medo singo kenge mag jowarita nyandwat mar hoho mar okak, luoro pod medore e chuny jopiny ka geno margi ni sirkal biro chopo singo mar miyogi arita mongirore. George Bati, Ramogi TV.